nyaka chop tiek winjo ng'ur manochwal gi riwruok mar Katiba Institute makwedo chenro makamano. Efi Nyakedi ntiere kod ler mathoth. En paro mar chik mageto neno ni orwakie katiba aguche mag omenda magin NGCDF ma jood bura tayo ka okale komiti moyiedhi. Ngaf ma women rep dhiro godo chenro mag dongruok e gwenge kod mag guluma senators dwaro ni okonygi e tayo chenro mag menyo kaka counties itayo. Makmana ni chenro mag od bura madhiro lokruok makamago ka okale loko katiba pod medo yudo hinga ahinya to kaluwore gi okang' mar doho yie kod kwayo mar riwruok Katiba Institute makwedo chenro no. E bura mane ochwal gi Katiba Institute nitie weche ariyo madito. Mokwongo en ni aguch omenda adek goeko mag NGCDF, Ngaf kod mar senators dhi ataro mar chik kendo rocho dwaro mar katiba kendo chenro mar chwalo paro mar chik no endo kendo kaka ne okaw pach jopiny en yo mar riwruogno neno ni okoluwo chik kendo ne oketho mane omenda e aguch jopiny. Mar ariyo en ni paro mar chik no endo ni kod weche manigi oteku manyaka to losi mana ka okale ombulu mar paro ma dho ngere dendo ni referendum. E ng'eto mare tinende doho